ok en conducive ahinya. But ineno ka watemo wuok mondo wabed kodu kanyakla ni mar hinyruok no omakwa wate. To wawinjo matek, to kineno wuoko bende kaka nitiere, ineno ka kirango achiel kata kirango nyocha en Naikuru ka, ineno ka nitiere jogo man gi ng'ol mojitokelezea donge. Watemo ni mondo wabende uyudwa kuondego, ok ni wan wabed no ok wanyal donge. To mae mwayudo the right time mar wabende mar express our views kaka jogo man gi ng'ol donge. Sani ochopo mwanyalo ting'o placards at least mondo uneno dong. And then Gen Zs gi be omiyo another platform kaka jogo man gi ng'ol mondo wa express views wa iwang' mbui kae. Koro at least sani waneno ka ywak marwa nyalo chopo mak mana environment pod ok ber ahinya. Yeah. Ka ywak no nyalo in gi luoro moro amora sami wuok gokinyi chakoro kiwuok ni wawuok wadhi e ng'anyo kata wawuok wadhi kama chal. Wan gi luoro to mak mana onge gima dwa timo nikech most of us wan jogo ma odependi hand to mouth businesses. Koro chuno wan nyaka wawuogi. Ineno. Chuno wan nyaka wawuogi ma kata tek kata chal nade to nyaka ne wawuogi wakikre kod jogi mondo wang'is gi ywak wa bende. Yeah. Kama ne chal ma wach bende adieri ma wach kama gintiere ka. Marion, chaka ntiere kuomi ka. Ikruok ne dhi ng'anyo nikech wacho ni pek nitiere ka kinde ma wuok ka uchopo kama chalo kamano kata kinde ma risasi gi bayo kendo oganda moko wito ngimagi, moko bende yudo hinyruok kama gintiere kar ka. Iwuok ot michopo e ng'anyo miwuok midok ot kendo ka in ngima kata hinyruok moro amora ok omiyi. Mano miyi thuolo mar goyo erokamano kendo mar rango odiochieng' e okang' moro machielo koso bedo ka irango yo machal nade ka iwuok kendo kedonjo e ng'anyo. Ewinjo mar dawach ni